Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki koro ne okwayo jotelo mathuur kaendi mondo mi jotemie neno ni gijiwo yore manyalo konyo e keto e tim chenro mopogore opogore mag dongruok ma pacho kaendi kar goyo siasa mathole e kinde duto. Kano wuoyo e gwenge mag Nyeri, Kindiki nowacho ni joma nyayo siasa mag ayany to jong'eni biro neno ich wang' mar jopiny kodgi kochopo kata kokayo e kinde yiero maduong' ma higa mar 2027, kowacho ni josiasa machalo kamago endo ong'e maber ni jopiny biro dhi ng'udhogi oko e debe kochopo kinde yiero no endo. Nowacho ni piny owacho biro dhi nyime gi bedo e tudruok achiel kod jotelo mopogore opogore e bwo chenro mar piny owacho ma manywanda kata broad based government, maneno ni dwach jopiny obiro chopi kochopo kinde yiero ma higa mar 2027 no endo. Wabunge uchaguliwa kwenda kutafuta hiyo mambo yote ya maendeleo. Kwa hivyo mbunge akianza kiherehere na kimbelembele na matusi, yeye ataonekana ni shujaa, lakini eneo lake la bunge wananchi watataabika. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Madhira fire. Madhira noma. To bende kane